Bayo. Wuod Hey. Yes. Wasedonjo. Yaani kawuono ichiew ka in jovial. Yes. Eh. Wasedonjo e iye wantie ka. Kendo awinjo ka chunya mor kabisa. Mokwongo adamosu duto ni okwe uru te. Eh, wan gi mor. Ing'e nitie nitie johera moko ma ma Lolwe TV ni kosekete piny masani. Eh, Iwinjo? mm. To giwinjo ka piny ber kodgi inyalo timo negi ni eh, kamano Eh, ma gitiyo. wavings to wings to Eh, we, we, wavings. Eh, ka wan e airwave ka. Eh, eh. Eh, ka wan e Lolwe TV Itiyo- ka. Ing'e ni jaluo en ng'ama be kiwuoyogo to ok iti gi dholuo mang'eny. Eh. Itiyo gi English kido Kidogo. Yes. Proceed. Approach, eh? Proceed. Prestige. Edhi mbele. Eh, okay. Ma ulichu nyaka piyo daktari. Wan e piny masani. Aneno ka an gi mor kabisa, wuotho miwa ngima, the things are good now and we things the things will go maber. Unyalego an gi mor. Nyo omednwa time matin mar kudo. Eh. Eh, Sani koro wakudo. eh, koro sabato wachaku chon. Eh, wachaku chon. Sabato. Eh, makaromo saa ang'wen. Eh, ker en ng'at mojali maslahi Eh, mar eh, jomisa. yes, eh, Iwinjo? nyo waywak chien ka. Ya ni hawa. Mm. To kiwenwa kata time moro mwanyalo kudo go. Eh, wanyo- Sani koro wadhi kude. Wan jo divai wahinyore daktari, wahinyore wahinyore ker, nyo winjowa. Nyo winjowa. Nyo winjo ywakwa. Eh, ka ging'e ni ker en wuod Luo man Goroma. Eh, bas, Eh. makazindwa. Eh, makazindwa. Makazindwa. Uhuru Muigai Kenyatta. Eh, Kenyatta, Eh, to ng'ane- mano kazindwa dong nonyuola ka ng'ane kacha. Ka wuod wuod- wuod wuod Mathayo Kik itiek. Huh? We. Awe. Idhi idhi miyo. Idhi dhano dhi kwecho ka Mathayo. Eh, Eh. nabedo gi mor kabisa kawinjo ka jatendwa wacho kerwa mang'ongo excellency marwa owacho ni ochoronwa kaka wan jo divai ochoronwa time matin koro awacho Ochoro time nyaka saa ang'wen. Then 1 hour mad ket saa 5. Koro inyalo dhach ka koro ichomo odi. Eh, ok dhach but ang'o matimi divai kisekudo Eh. to iluongo ni koro roho koro maki Eh. roho maki Eh. koro ka roho maki to kik icham divai mamiyo idhi armos Eh. iwinja Eh. Idwa ni chamo divai midhi ai, Jolisias. Eh, Idhi Jolisias. Yes. Kik idhi Armos. Eh. Hey. Eh. Ichamo divai moromo mok hinyi ma kiwuok kaka idonjo koro iwuok e sabato koro idori mos idori pacho to roho roho dhum mana kende tidhi adhiya roho Eh. dhum roho dhum Juogi wuoyo. juogi wuoyo tidhi adhiya Eh. manyaka ichop e kiruni To ok mano e wi. Eh. Wan mag pongesi. Ponge Jatend piny. jatend piny Mwamede onge miambaka. amiyi mbaka Eh. nawinjo ka moro jal monyomora kabisa nyowacho na ni audo liech aneno aneno wang' piny masani moro kabisa kendo ka ne oda tawinjo ka chunya mor Kendo gini osemiyo sani ok agora gi dhako. ok agora gi dhako Eh, nikech ineno seche monego time manyocha keto nagora gi dhako an koro anyiero anyiera. anyiero anyiera Unyalego. Eh. Nyo osiepa nokona ni oh, unyaka piyo. Ka un gi nyakwa Leah umora kabisa. Koro gima da wachonu, dhi upongo chana ker kabisa gima otimo kaka wan jokudo, wadhi timo ang'o? Wadhi jawo sabato chon. Awinjo. Adhi kono jadolo marwa motelo ne misa. Oyaw sabato chon. To kata kamano, wan gi gwayo matin. Nyo nitie gimoro motimore e chuny boma Nairobi ka to ok en gimoro maber. Iwinjo? Eh. Ineno kisebedo ng'ama gentleman. Yes. Iwinjo? Eh. Chi ng'ato werigo. Eh. Eh? We wacho ni chi ng'ato. Gitiyo gi dholuo marach ng'ato no to ng'a? Iwacho ni yande ng'et wadu weri godo. Mano dende. Yes. Weri gi ng'et wadu. Ripsa mwenzako wachana nayo. Eh. Eh, Ng'et wadu mane Nyasaye ochweyo werigo. The things of ng'et wadu wachana nayo. Eh. Aloko gino. Hapa ni winjo. Awinji. Iwinjo no? Iwinjo. Eh. Tim moro nyotimore e town ka. Ka ok ochopo kama omuga moro. Eh. Eh. Nyooro fare ni chi owadgi. Eh. Icho mana maso ginene. Ino msambweni. Yes. Iwinjo. Wacho gino gi Kiswahili ni nauli. Oh, nooro nauli. Eh, alituma nauli. Alituma nauli. Eh, ang'e Kiswahili. Msambweni. Asi ang'e Kiswahili. Awinji ba. Eh. Koro iwinjo. Koro nyadendi ni obiro. Kaka ing'eyo ni idak ma idak ma e pinyni nitie jomoko ma bende wang'gi pong'. Eh. Eh, en wang'e tar yani. Eh, macho yake ni imeparara. Eh, macho yake imeparara en It's white. Koneno ng'ato nano ginene. Dong'e gima wuoyo. Eh, the eyes is white. Yes. Koro iwinjo. Eh. Nyo ng'ani ooro fare ni chi owadgi Eh. bobiro ka. Kowadgi ok ong'eyo. Ah. Iwi donge anyisi ma matimo kwere ma matimo kwere moko ni. Kwano wadgi nodhi e puodho. Ok odhi e puodho. Eh. Kaka ineno jomoko nigi tim marach donge anyisi. Eh. Eh. Kwano dhako wuone nodhi kune. Koro iwinja. Eh. Ochopo ka. Eh. To jachien mineno jarire ni. Eh. Eh? Mm. Jachien be nitie kaka odhi tugo berne donge iting'eyo. Eh. Eh. Koro kanyo gidonjo e ute mag koyugi ma River Road gi. Eh. We wach ni River Road. Iketho mwalo kanyo. Iwacho ni kar konyruok wa mwalo kani. Ute moko mi awacho ni donge koyugi. Gin kamoro amora kata na Kisumo kar ka gintie. Eh. Eh. Ang'eyo. Eh. Iwinjo. Dong- En ang'o ma kar Kuonde gonyruok jogo ng'eyo. Mago Sawa. mago kuonde migonye sabato. Eh. Eh, Koro osira iwinjo wende baba? osira wende go kuno Koro te. iwinjo baba? Yes. Mama ne nyo Nyasaye okawo chunye. Eh? Apoya nono. Yor koyugi ka. Ai, Yesu, mak bada. Sacha. Eh, Iwinjo? eh. Koro nitie tim moro, rang kama idhiye, inyalo tho kama rach. Eh? Eh. Inyalo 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 wuok apoya nono. Eh, inyalo tho kama rach, rang kama idhiye, kisebedo chi ng'ato, dimbiri, kisebedo chuor ng'ato, dimbiri. Eh. Eh. We we bedo ni ni- We bedo gwang' mopong' opong' bwana. Eh. Eh. ni kibukori ni Keminya kwalela ni nyombuso. ka chik daktari wunya kapiyo awacho kabisa chunywa lit. Ok ber. Baba yo. Wunya lego. Eh, wan koro wariti, wan ing'eno kaka wan joma Nyasaye ogwedho. Eh? Jo, yani iluongo ni joma okwo. Amen. Eh? Amen. Wan koro warito wana dhi chamo ngima ma ipolo. Haleluya. Yesu amen. Eh. Yesu romo. Ineno? Yesu Bwana. Wanyisi Yesu. gimoro kama tin. Sema amen. Yesu Bwana. Wanyisi ka gimoro matin. Yes. Ni seche ma ng'ato okwo. Iwinjo bwana sama sama iwinjo ka ng'ato roho donjo ne ng'ato tihori mos. Ikowo Koro injili. amida kama tin iwuo gi Nyasaye. Ing'e gima timore? Eh. Lodify, lodify, labakaskudu lan. Iwinjo? Ai. Yes. Mano juogi. Laba kusku. Eh. Laba kaskudo. Eh, kaskudo ok ok ma. Eh. Mano juogi wuoyo. Apuonji. Eh. Apuonji mondo next time kapo ni oluongi lemo kamoro. Eh. Ti Tim moro ni kama ok ber baba na. Ineno kama koro kama koro in biro. Eh. Bwana nitie bwana ing'e ni nitie ng'ama nyalo nitie ng'ama nyalo ng'ama nyalo Yesu kwo. Bwana tho. Eh. Nitie ng'ama nyalo kwo ba. Mm. Iwinjo? Mm, mm, To gima dhiera gi ng'ama okwo ni. mm. Wuoyo gi dhiera. Eh. Eh, wato koro oganda jo Nyasaye Eh. wan wan mbele u ka Eh. to ka dipo ni akoso ni weekend Eh. to wena. Eh. Ineno? Ehe. Ka dhano ne nyalo bedo gi design no ne dhano wuoyo kamano. Eh. Bwana dhano duto donji polo. Direct. Eh. Gi wuoche gi viatu te. Gi wuoche gi viatu te gi kanzu. Eh. Dhano nodonjo kuma onge wuoche madobet Yesu kama idho- kata mana chung' e dho gate mang'ane ma Mathayo jopenji ni ok penji. Ok penji ni Idonjo na direct. in direct. Yesu oromo. Bwana kaka iwinjo ka ng'ato wuoyo. Eh. Iwinjo ka nyaden moro wuoyo. Eh. Amina uru. Mm. Amina uru kendo. Ah. An dada Priscilla. Eh. To gima duong' ni Nyasaye owaro dhood chunya. Eh, Yesu Yesu jawarna. Iwinjo? Iwinjo, iwinjo kata Ok damo ang'e- ok ang'e ni en pretending to ok ang'e ni bed mos. Eh. Iwinjo kama ikelo no, awinjo kitugo juogi. Eh. Kendo ikelo ikelo no ber kabisa. Haleluya. Kik karate hawa. Iwinjo kiwacho Lweti koro chalo lwet jachaira ni hawa. Ah. Kung hing. Eh. Lwedo koro ken kung hing. En Eh. an olich daktari. Koro wachna. Koro iwinjo kaka wacho ni opako Yesu kendo opak Ruoth ahinya. An dada Peresia. Chunya oil kabisa. Adonjo e hekalu mar Nyasaye ka chunya oil. Yesu adwa timo neno matin kuom gima Yesu timo. Ok abi dhi mang'eny nikech nenda to ng'eny. Eh, nenda ng'eny. Eh, abiro miyi brief. Chunya nyalo anyalo kata ywak sani. Eh, mosle kidogo. Eh, anyalo bedo gi mirima. Yesu gima otimona wik ng'eny malich. Iwinjo? Gima dama nawacho matin, an pod an kuom Ruoth. Chunya pok oyombo Yesu. Pod an kuom Ruoth, iwinja? Eh. Eh, koro ing'e ni wadada, wadada timo ka neno design mowinjo alego, miwinj ka kata An ineno. Kapo ni dhano nyalo bedo Eh. kaka dhano seche ma dhano timo neno. Eh, eh. Dhano nyalo dak koro koro wadada gi odak kodo. Kaka olosono. Odak kodwa i ute. Kaka olosono. Ma ne kidonjo to wuon ng'ane. Aseneno kisebiro. Dag imedi chai moro matin. Eh, bas. Bwana mano. Di koro kwa ok kwa wang' ok piachre oko ok. Bwana mano di koro onge ng'ama onge ng'ama di koro chwanyre gi chiege kata kata chieng' adi. Kata mpango wako wa kando kibedgo. Ok to dibed go yawa. Eh? Yo ma bwana ne. To wuon Nyalaga penji, ka mpango wako wa kando be losi kamano, inya timo nang'o? Mano ing'e ni ringo oko. Iwinjo? Eh, Koro eh. ok wang'e ni gin pretend. To wana wakwaya akwaya. Nikech kulingana kaka gitimo neno. Daktari kaka Iwinjo? wuon Nyalego. An kaka daktari, ka ng'ato po nono ni nyalo, ni po ni adhi ka mpango wako wa kando be wachona kamano, oda kode wachona kamano. Eh. Abedo gi mon ang'wen. Ah? Abedo gi mon ang'wen. Abedo jadoho. In koro? Akoro adhi nikech koni kadonjo to ni yawa daktari wang' ne bilie gimoro. Eh. Eh, mokwongo mos maber ma opak Yesu ndugu. Opak Yesu ahinya. Eh, to ang' ne bilie gimoro. Eh. Wang' ne madhi chai. Ai. Me fanya mami. Wanyalo an gimoro. Yaani iwinjo winjo ka chunyi Abrahim asedonjo e polo. chu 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 ya yawa chunyi ler. Yawa. Iwinjo? Ang'o ma mono jogo timo gino kata Sara nowacho ni ma ruodha. Koro wan wadwaro niya. Eh. Gigi ero odhi otimogi e e i hekalu mar Nyasaye. Mm. Iwinjo? Mm. To kaka uwuoyono, mitnwa en ana ni gima wanyalo timo ang'o, ya keloru gigi e udi. Eh. Iwinjo? Mano adier. Iwinjo? Yawa. Wan mana kaka wadwa ni koro koro ngima wadwa ni wadak ki jo-Kristo. Gibi gibi ginyoswa gi wechego. Eh, ubiro nyoswa gi weche. Eh. Kata ka wa- kosa, kosa moro nitie. Mm. Ibiro yudo ni wuon ng'ane. Nyathi gimoro- okwalo siling abich e Ne, ot. Gimoro to odolo dhood chunya. Iwinjo? Mm. Eh, ok iti gi Eh. languages ma ash. Chuny ochwanyore. Chuny ochwa. Yawa. Yawa. Mit, hey, Pinyni. piny masani. Losu kamano. Baba. Hey, Eh. Eh? Kono gi moral manade. adwa wuok e ng'wech. Eh? Adwa wuok e ng'wech. Oh, unyalego. Chuny oparona wach moro. Ing'e ni ng'ama osiepa. Awinji. Ma gima jot ma wa- wa- watimo kan wakawo madu Wa- Adundo. adundo. Eh. Tim nade? Adundo. Adundo. Ok osebedo na maber ahinya daktari nyaka piyo. Eh, ing'e ni nitie gima wacho ni ng'ato jivunia bedo ijivunia nitie kujivunia Yani, nitie kujivunia bwana. Mm. Ijivunia tribe maru. Yes. Iwinjo? Eh. Inyalo jivunia bedo Mkamba. Eh. Inyalo jivunia bedo Mkalenjin. Eh, yes. Inyalo jivunia bedo Mkikuyu, inyalo jivunia bedo Jaluo. Bana Bwana. we riwo we- o- ka ka jaluo kanyo neket full stop moro mondi oneket ni iwacho niya ijivunia bedo mkamba ijivunia bedo jaluo to ka jaluo kanyo leng'ni inyalo jivunia bedo jaluo iwinjo eh iwinjo nyalego Eh. wasebedo ka chuny omor kabisa Mm. eh chuny osebedo mor kabisa bedo jaluo ing'e kata ji chando wan yo jaluo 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 garama jaluo wan ok wan e garama Nonyuolwa kamano. nonyuolwa kamano kata olwora piny ni tip tabedo garama Omera oliech wa nyaka piyo. eh Koro mit yud bwana jaluo bwana motwo okawo long orwake i high waist. Jaluo dhi e mjengo. E jaluo ja, to orwako long i high waist. Hey. Otar saa sawa. Oh, oh. To, ne to iromo kode ting'e no king'e mta midhiano maber. Mm. Iwinjo? Ah. In gi nyamburko ni moro itayo. Eh. Eh. Tidene pip pip. Bede bede mos mondi. Abi aleng. Jaluo dhi jaluo jaluo dhi e mjengo iwinja. Kata samiri wacho wacho jaluo bedo garaka. Bed ng'ama ohore mos mondi. Jaluo ng'ama jasre. Iloso ka chunyo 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 yombo piny. Wach jaluo itero mos. Eh chunyo yombo piny yani. Chunyi yombo piny. Chunyi oseyombo piny. Eh chunyi bedo na piny chunyi bedo na polo to kine polo. Aweyo, an ichan ka jiado. Eh. Eh. Eh chunyi bedo Jerusalem madiere. Ichiegni gi polo to be ichiegni gi piny. Koro wachne wach jaluo. Koro jaluo koro unyalego. Iromo go jaluo dhi e jua kali. Otakin matek gi vesti. Orwako nyaka gine iye, orwako nyaka koti moro maber. Odhi odhi ber en jalwedo. Design morwako gi ni fundi, en en foreman. To iromo kode. Ni to igone on moro gi nyagachi moro pip pip mana kama ikelo cha. To ni inade kanyo. Ni an maber. Arwenyo nitiere. Alafu jaluo be kapenjo jaluo kata kadhi kama iluongo ni kar kar, kar kudo. Iwinje kar kudo. Ok luong ni ba. Ok luong ni ba. Iluongo ni iwinjo kiluongo ni iwinjo kopenjo ng'ato ni apenji. Nitiere kama ing'eyo miluongo ni e ginene. Simbo loyo nyiri eh, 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 niluongo nang'o cha restaurant and and nini and nini Eh? resort. Eh, Eh. restaurant and resort. Eh. Eh. Eh, to odhi bama ng'ane ma mong'ere mapile ni. Eh. Lakini design design Simbo luongo nyiri eh, ginene. Odhi adhiya odhi adhiya Dallas Usenge ka. Dallas Usenge. Eh, to design mopenje. go. Design mopenje go. Eh. Ipenjo ng'ane dhi Jerusalem Kenya koso ng'ane dhi kanyo koso Eh. ng'ane dhi Jordan. Ehe. Eh, to ing'e kanyo. Ni kanyo to ang'eyo. To bor matin. Wang' ni kal kuonde mang'eny. Mm. Mano manwar koni. Mano mano muga koro nyise. Eh, ni to in idhi kanye? Ni arati an engineer malo kar ka. Eh. Ute migero kanyo kan magero ka. Ing'eyo ni ja jaluo ma jalwedo ok wach ni ja ne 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 Ne, jalwedo. eh. En en engineer. En engineer. Iwinjo koro icho- Sub engineer. Yes. Eh, yani pok ochopo engineer, sub engineer. Eh, Eh, Kama koro, ikelo no. Awinji. Eh, Koro oh, manwar ni penjo to en gi kanye? Ni to chuny ogombo ni mondo koso akowi. Oyo. Ooyo. Abro na leze ni nikech ang'o modich. Ang'o modich? Eh. Koro kele. Eh. Apenji. To iwacho ni en kanye? Jatelo kiwuok ka. Ineno kaka chung'ni. Dhi kama. Nitiere mokwongo badi mokwongo kora kora koracham. Miluongo ne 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 left. Left. Eh, gi English luongo ni left. Eh, in koro dholuo an awacho kisungu. Eh. Badi yako ya ginene. Awacho ang'o cha? Kiswahili. Eh, ah, ah, dholuo. Dholuo. Eh. Bada makora ma, ma, makora cham. Left hand. Kichopo kanyo, Ehe. idhi neno kama ondik maduong'. Mm. Selling selling Prado and only Prado kende. Mm. Kal kanyo. Kal kanyo. Eh, V8 miuso kanyo, kal kanyo. Kanyo kal kal V8 no kali. Ka, eh, kal kanyo, kik ing'i kanyo. Mm. Kanyo kik ing'i. Goga wang'i tiwerigo. Eh. Piga tu macho yako na wacha, Wachane nayo. son mbele. Idhi yudo kama iuse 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 limo, limousine Limousine. madongo geche ma Right, right hand mari. Right hand mari. Wachana nayo. We ng'iew kanyo. Chak idog igo kona ma kar kani. Bende iuse Range Rover madongo. We kanyo. We ng'iyo. Chak idog igo mbele. Idhi yudo kama iuse apose kayeng. Apose kayeng. Eh. Wachana nayo. Werigo. Ichiegni chopo kanyo iwinjo ka ng'ato tapenji kuondego tadhi kalo. Ei, yawa. Unyalo pod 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 Nyaka ikali. Eh, pod ochiwo Yeduro kuom dieno matin wan waduogo. Dieno mathoth to. Matin to wan waduogo. Pod wapimoni. Eh, waduogo. Dieno matin to waduogo. Eh, jaluo. Yawa. Eh? Tabu jaluo. Koro iwinjo? Eh. Koro iwacho nang'o? Koro iwinjo? Eh. Kochopo kar limousine, Eh. to wacho ni yande. Koro kochopo kar limousine kanyo, inyalo chung' matin ipenjo joma limousine go kar ban gine resort resort mipenjo no. Eh. Jogo ere ma kanyo ong'ere. Eh. Kichopo kanyo. Eh. To be koro inyalo wuon inyalo kalo matin idhi neno bank moro kanyo iluongo ni World Bank. Nie tiende kanyo bende. Eh. Eh. Iwi. Jaluo mondo olerne na ng'ato ni yawa. Dhi kama kama. Ei. Jaluo dwaro wuoyi e gik madongo dongo. Madongo dongo. Weche madongo dongo. No, ne, ne, ne. Iwinjo? To seche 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 go ting'eno riwo long di del. Koro simiti kik donj dende. Odwaro bong gik madongo koro ng'ani dir to ng'ani. Iwinjo ka jagari penji tapenji to ka jatelo kikowa kowa kuno nikech awinjo ka kuon miwacho go ok anyal mako gi te. Eh. Ei. Koro itimo nang'o? Koro gima timore kanyo Eh. en ni jatelo ni nodhi maber mochopo. To kalo World Bank kanyo mano chune mondo koro odonje odonje openje World Bank. Odonjo penj World Bank. Eh, nikech obedo jaluo nyaka odonjo openje World Bank. Nikech oumana. Eh. Koro ing'e ni nitie Oliech wuon mama. Timbe moko osebedo. Ing'e ni wanagi wani be en ng'at mane onyuol ma ohero gik moko madhi malo. Eh. Eh. Timbego oseterowa malo, timbego bende osehinyowa. Wan koro wachamo mos mos. Eh. Eh. Gin timbe moseterowa malo osetimre nade? Osehinyowa. Osehinyowa. Eh. Yani udhrok. Eh. Eh. Kata mana nyiwa. Eh. Mine ma ok luwo Nyanza gi. Eh. Nitie kaka gi ni yani nitie kaka gin gi sunga moro e dhood chunyi. E piny masani ka. Eh, piny masani ka. Eh. Nitie kaka gin gi sunga moro e dhood chunye. Eh. Mm. Bara nitie kaka nyathino nyalo rangi. Mm. Ka ng'ama oseloso. Ong'iyo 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 gi chuny mochido. Eh. Ma japok ogol ni ogol gol satan. Chuny mochido, chuny mokalo dhano. Yani chunyi okalo dhano. Iwinjo? Nyidendiwa gi samoro ok giterwa maber. Eh. Eh. Bende jaluo ne obende ok oyie nonyuole, en oyie nokele. Eh? Eh. En ng'ama ne Mungu okelo. Eh. Eh. Ese no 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 ma piny pu. Eh, an kik wacha ni nyar ng'ato. We. Eh? Bwana chon bwana. Eh. Ineno? Eh. Chon kata ka nini, kata ka nini kata ka ni iwacho ni koro idwa timo kisera gi nyako moro adhiambo. Iwinjo? Eh. Ma isewinjo thum kasongo kaka kasongo wuoyo kuom adhis. Eh. Iwinjo? Eh. Koro idwa kawo thumno mondo iket into reality. Eh. Adhis. Eh. Bwana mano tinde onge. Ing'e ni piny machon unyalego ne piny very funny. Kendo kinyo matin iyudo ka nitie kama iluongo ni meeting point. Meeting point. Eh, Itie tuoro moro. Yes. Eh. Kama iyudo ka wadu ka barua ma kiny dwaro cha oweni na umwoke tie gine kanyo. Eh, adhis kiny saa aboro. Eh. Adhis be kalo kanyo wacho ni kamano jatelo. Eh, kamano jatelo to Eh, barua to kanyo. Eh. Kanyo ma dhano bede meeting point. Eh, bank ni nena kama yani gima duong' matimore kanyo kama ni kawe ga barupi en kanyo muogo ma mosiepni okelo ni En kanyo. kinyo nang'o na kanyo. Nitie kaka lak tuoro kanyo be nitie kaka inyalo soni 50 bob. Eh. E lak tuoro kanyo. 50 bob kanyo 20 bwana. Siling 5 maduong' mar Kibaki cha. Ema ni soni. Eh, mane sai ba lewe Kendo kanyo. iyudo bwana ka nyako humble. Ambo kabisa. Ok ogi. Piny ne muol. Ang'o motimo nyako ma jaluo masani ama jaluo masani? Tinde ikaso mana gi Kiswahili moko kisungu moko manono ni 22th. Let's miss 22th as, at 8 o'clock. Kisungu moko mang'eny motame. 22th. Eh, gidak na gi 22th. 22th, 22th at 8 o'clock. 22th miwacho ni ndike. 22. Eh, mana kaka gidak na ga tinde. Iwinjo? Tinde yoro ora fair. Fair yoro ma jogo chamo ma. Bwana wacho ni bwana. Eh. Piny masani bwana kama koro iwinjo ka gigi hinyowa wan kaka jokonagi. Eh. Tok teko bang'. Eh. Eh. In gi gach moro iyamo bwana. Yani mgongo ngumu. Eh, mgongo ngumu tok Eh, teko. eh. To idwa gono ng'ato hol niya wuog na yo. Ah wewe. Kama kona haraka ungepita juu. Koro ungepita juu to ng'ani nigi gari yawa. Eh? Mako time moko macha. Kwanza gino ineno gino time mwalo ka. Mwalo ka. Karona kwa mongore ka. Gino timno ni ka. Ei, yawa. Au ya jogi, ya Nyasaye nyuol, Nyasaye nyuol jaluo gi ndege kuome. Yawa jaluo nonyono ji. Eh, to jaluo dofuyo. Jofuyo e wi ji. Yawa. Ei. Ya ok ber wunyalego. Ineno? Eh. Onagi ni be en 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 le miyudo ni iyudo iyudo ka odwa dhi kawo odwa dhi kawo wath. Otwe tale so otwe tawel odwa nong'anj go e landi. To dhano nitie e landi. Wunyalego gima sina. Yawa. We lemo koni wunyalego gima sina mokwongo an gima dawacho. Kiseng'e ni isenyuolori jaluo ng'ama ja ng'ama ja starehe. To tem matek imanyo plot kama luokruok Ah, ah. iluokori ei Tem matek itho. Eh? Idhi tim stare malo. e polo. Eh, but Nyasaye. Eh. Mano e wuonu. An gima anyalo wacho. Neni. Eh, iwacho. Pinyni. En piny masani. Kase gi daktari.